Amosi ni oimore nyakwara Mogajwang' kamora mora ma intie. Ageno ni in godhiambo makare, wan bende wan gi godhiambo makare kendo wasemol studio kaendi kaka pile. Ma en chenro mar Ngima Mwandu kama wagoye mbaka kotenore koda gigo eko mainyo ngimawa, tuoche go eko mamako koni gi koni, kaka inyalo geng'ogi, kaka inyalo thiedhogi to gi kaka ranyisi mabe samoro ginyalo nyiso. Luonga ni Ruth Ochungo, wan gi jalony e studio kaendi migosi Vincent Owa ma olonyo weche go eko mag choke kendo olero mathoth ni to kawuono ni endi oloso nwang'o omiyo ari machiegni mondo mi wapuonjre oganda luo kaka oganda onagi. Machiegni studio jalony. Erokamano ahinya Ruth, erokamano nyikwara Mogajwang'. An iluonga ni Vincent Owa. An daktari, an jalony weche mag choke. Kendo idendo ni clinical orthopedic and trauma specialist. Atiyo Moroni District Hospital sani. Kamano. Yacho ni in jalony e weche go eko mag choke. Kata kamano gimodhi wuodo chieng' ma kawuono en gima wadendo gi dho ombogo ni club foot kata gi dholuo wanyalo lero ni tielo magath. Tielo magath kwachako gi kanyo en ang'o? Mondo mi jalno moko ng'e ni tielo magath en gima chalo nade. Wachaka ne gi kanyo. Erokamano ahinya. Tielo magath en anyalo wacho ni en tielo ma obam kata ma ok oriere. Kendo ochakore e sa mar nyuol mar ng'ato. Iyudo ka ng'ato inyuolo to sama onyuole motin cha to tiende ok ochomore moriere kaka onego tielo bedi. Nyalo bedo kodonjo iye, kolokore kama, kata onyalo bedo kong'iyo oko. Koro mano en gima ka ok olos maber sama owinjore, koko miye attention to onyalo tamo kata nyathi wuoth kata ng'ato wuoth ndalo mabiro mbele. Kendo samoro nyalo miyo ng'ato end up mabed ni en ang'o, en kata mana puth. Kamano. Onyalo miyo ng'ato bedo gi ng'ol mar koso wuoth. Kamano mar koso wuoth. Kamano. Awinjo kacho ni en gima inyalo nyuol godo kata ng'ato. Manyiso ni tuo ni endi mar tielo magath ni dibed ni wawuoyo mana kuom nyithindo koso joma dongo be? Erokamano. Thothne en otimore kuom nyithindo nikech iyudo ka nyathi onyuol to ineno ka ng'ama miyo monyuolo nyathi kata nyamrerwa konyuol nyathi dala kata mana konyuol osiptal to wadendo ni midwife, either the nurse kata mana ng'ama clinician kata ng'ama ne konyo e nyodo mar miyo no. Gimikwongo itimo ing'iyo ga ni nyathi kosenyuol to iluongo ni examination. Tiende ni nonro mar del nyathi. Sama onyuole nyaka ung'i nyathi ting'e ing'e to nyathini en gi tiende te, en gi wenge te, en kiladi, oywak nade, nyathini dhoth na machalo nade. So mago gik ma ing'iyo ga e sama onyuol nyathi matin. Koro achiel kuom gik minyalo yudo ma ok ni kare kata mopogore kuom nyathi en tielo no. Ing'e to tiende ni boriere. Samoro inyalo nyuol tiyudo ka tiende kar mondo tiende oriere kama to tiende odhi oko ahinya or ominore. Odolore. Twisting, ominore kodonjo iye. Yeah. Kamano. Sama ma oseyudi, ang'o monego bed ni kuongo timo? Erokamano ahinya. Gimikwongo itimo en ni itimo diagnosis. Imanyo jalony nikech again kendo iyudo ni ibro yudo ni ng'ama jacholo samoro ok onyal bedo gi gimiluongo ni know how. Ng'eyo matut kotenore kod tielo mowino. Gi tielo yes. Koro en gima koro timo okawo jatuo to ur nyathi titere e department kuma koro nitie jolony manyalo dhi ng'iyo tielo no. Gine ma koro gidhi confirm ni tielo ni ma en tielo motimre nade? Magath. Kamano. Koro tielo magath ni kosefwenye seche go endo to aparo ni samoro konye nyalo bedo mayot koso okang' mane kendo michaki kawo bang' ma. Ahinya tielo magath dwaro ni irieye kapod nyathi tin, kabe to kapok nyathi ochopo higa achiel. Nikech choke mag dhano samo yom cha
inyalo tugo kode, inyalo to iluongo ni molding. Inyalo winye kaka idwaro. Inyalo winye kaka idwaro. Ochalo low michweyo. Mang'ich. Koro inyalo molde. Inyalo winye kaka idwaro to idole moduog maber. Ageno ni sami winye ni nyathi ok winj rem koso. Rem to nyathi nyaka ang' ne winji. To ok en rem malich. Ok en rem malich ahinya. Kamano. Mae makela pinyen to koro tielo magath minyuolo godo nyathini endi. Ang'o makele ahinya ujolony samoro unyalo lero mathoth kotenore koda ma? Nonro pod itimo mondo mi onon ni to ang'o makelo tuo mar tielo magath ni. To pok ofweny ahinya gima minyalo bedo pointed ni gima kele. Nikech otimore kuom achiel kuom 100 mar mine biro bedo ka onyuolo nyathi matimre nade? Matiende gath. To gimachielo ma be nadwa wacho ni ibiro ka nyathi ma tiende gath ni samo nyuole king'iyo tiende tineno ka tiende oginene ibiro ka tiende iluongo nango gima ng'ado tielo ni nyai tielo mong'adre no king'iyo to moko ibiro ka nyai tielo no samoro kata onge moko nyai tielo no samoro onge then king'iyo ibiro ka tielo no ochomo oko kata ochomo iye kata dolore kabisa. Koro nitie kaka ipime ma jolony mong'e kaka pime. Ipime kosepime nitie gik ma wang'iyo. Ka wang'iyo to koro watimo ni grading. Teni wagrade ni en mana mathin koso mane diere koso ma severe teni marach kabisa. Koro teni nitiere types adek kata forms adek ma mild teni mathin kidieny adek yes. Tie kidieny matin then kidieny mane diere to gi ma koro bet ng'eny ahinya marach moloyo. Koro kidieny ka gitieny nitie kaka itimore na itonyruok nade itime. Now wach maduong' ma adwa wacho en ni gima wakwongo watimo ne mama monyuolo nyathi matiende gath en ni nyaka watim ni counseling. Timone hocho. Nikech gini en gima buogo jonyuol. Pero ka mama oseneno nyathi koro en owe mana onyuolo puth. To kare nyathini ok en puth, en mana nyathi matiende otimre nade? Tiende gath. Tiende ominore to en tielo minyalo tim nade? Inyalo thiedhi ma nyathi wuothi. Koro wakwongo watimo gino ni counseling, social counseling ne janyuol to miye gimiluongo ni reassurance. Tiende ni iduogo chunye mondo kik pache chandre nikech ka janyuol pache chandore to kata dhoth ok obi dhodho nyathi. Kendo nyalo miyo bende ojaro nyathino mojwang' ma ai chunye. Nyathi ai chunye. Kamano. Koro mano e wach maduong'. Counseling mar janyuol. Duoki chien matin. Iwacho ni nyathi nyalo nyuol gi tielo magath samoro mogodre kowuok oko kata mokunjore kodonjo iye. Samoro biyudo ka onge gi line mane itielo mong'adre ni. Gin rach mage ma samoro kata pek mage ma koso bedo gi line ma itielo ni endi nyalo kelo ne nyathi matin? Gima timore en ni tielo nitie gi shape mare kaka onego bedi. Ka tielo ok nyal bet kaka onego bed, nitie gimiluongo ni arch dier tielo ka. Nitie gimiluongo ni arch ma mbele gi arch machien mar tielo. Tiende ni opoge nyadiriyo. Actually opoge nyadiriyo mbele to gi chien. To opogore e diere kanyo. Koro ibiro ni ka tielo ok opogore kaka idwaro no. Ka tielo nyono piny gi itiende te. Gi itiende te. To nitie kaka o affect wuotho mar nyathi. Kamano. To nitiere bende ler ma samoro minore ma mino tielo no. Tok tielo. Iluongo ni odond.
odont tielo. Lerno samoro bende ema nyalo bedo noridore. Ema koro ywa tielo miyo tielo timre nade? Dolore. Kamano. Iwacho maber ni onego bed ni nyathi aina ni koyudi tikonye kapok otieko higa achiel. Donge? Kamano. Samoro ng'ama miyo kata ng'ama mama manokonyore to nyuolo nyathi matiende gath niendi ok ofwenyo. To koro ka nyathi chako wuotho koko ofwenyo ni nyathi ni tiende gath, ma bende konyore. Kamano. En gima okwa thor dwaro mondo timre. To luwre gi saa mokele nyathino. Ka saa mokele en saa minyalo kony kere kosechopo higni moko mabet ng'eny ahinya to obedo mabet tek. Nikech kaka awacho mokwongo ni tielo inyalo mana loso ka pod otimre nade? Pod onumu. Onumu. Koro nitie kuma koro chope to biro dwaro gimiluongo ni open surgery. Open surgery nyaka dwaro bero. Nyaka koro timne bero tere theater madhi koro idhi lose theater kucho. Kamano. Manyiso ni kapod nyathi yom to ok ochuno ni nyaka tere theater kulosne tiende. Oyo, ok ochuno. Kamano. Nyakora Mogajwang' pod wagomba kaendi kotenre koda twak mar chieng' ma kawuono, wagomba kotenre koda tielo mag nyithindo minyuolo ka gath. Jalony lero kama ber ni kadiponi inyuolo nyathi magath to iriori kode mi ichopo kode kar thieth to inyalo konyi moloyo kibudho mokawo kinde kata mokawo higni moko kapok oyudo konyruok. Gimoro dwani mondo mi inyisa kaendi kendo ler ne janeno mar Lolwe TV. Di mang'eny chwech machal kamagiendi joluo kata oganda onagi ohero riwega gi juok. Adwani mondo mi ing'i kamera ni mondo wacha ni to ipognwa ni to tuo kata tielo magath ok en juok, en mana condition moro amora manyalo yudo ng'ata ng'ata. Kamano. Ne jonyuol in gi an gi ng'ama chielo mawinja manenowa bende ni adwa na lerni ni tielo magath ok en juok. Kendo joma mine oseriemb gi nyithindo ni onyuolo ni ojajuok, onyuolo nyathi ma ok en kodhi madalano. Kendo iwacho ni nyathino nyuol gi ng'ama chielo. Kare nyathini wuon gi motime nade? Emonyuole. Koro ok en gima timore ga kuom achiel kuom percentage matin sana mar mine. Atamalo matin kabisa mar mine. To gima wach ma adwa na ler en ni nyaka wami jogi support. Nyaka wa support gi. Ka wa support gi te kama mamiyo biro dhi osiptal mondo yud konyruok mondo nyathi tiende orie mondo nyathi odhi mbele gi ngimane ma kawaida. Kamano. Nyakora Mogajwang' jalonyo lero kaendi maber ni tielo magath ok en juok. Jowahero era ma kata ng'ama ire onge. Omiyo wakawo mana thuolo matin kwaduogo kamaendi to wadhi ng'iyo ni to tielo magath niendi kaachiel koda tuo mar polio ere ka wanyalo tenogi. Med kete kanyo luonga ni Ruth Ochungo, wakawo yweyo matin. Machiegni kendo nyakora Mogajwang' mana gik mana waweye godo ema wakwanye godo. Kadiponi yuki yawo TV mari pod amedo rwakini machiegni wagomba kaendi kotenore koda tuo mar tielo magath ma dho mbogo dendo ni club foot ema wagoyo mbaka odiochieng' ma kawuono. Wadwa ng'eyo to en pogruok mane ma ng'ama miyo biro pogo ni nyathina niendi en mana gi tielo magath ok en gi tuo mar polio. Wan gi jalony kaendi lerono mathoth, luonga ni Ruth Ochungo. Polio, tielo magath. Sama mama onyuol, ing'eni kang' nong'e ni yawa manyuolo ni to en ma tielo magath. Pache biro ringo kana ni to kosa nyuolo nyathi mantiere gi tuo mar polio. Lerno anena kanyo. Erokamano ahinya Ruth. Awacho ni tielo magath en gima timore ka nyathi pod nie min mare ma sama inyuole cha to ineno. To polio to nyathi acquire, an acquired condition. Tiende ni en condition ma ng'ato yudo ewi dongo bora ni en higni 5 kadok piny. Gima chielo kuom polio en ni polio en tuo ma bedo caused gi virus. Midusi miluongo ni polio ema kele.
kendo en tuo minyalo tem mondo thiedhe. To polio to tielo magath to en mana kaka ne wawacho cha ni yore en physical manyuole ithiedhe, lakini ithiedhe through manipulation. Lakini polio inyalo temo tiyo gi yien. Moro ni to kiti gang'o? Okiti gi yien. Polio inyalo yudo kokalo kuom contact. Either mulo ng'ama nigi polio kata oko mar ng'ato. Nyalo miyo nyathi ma onge polio miyo ng'ato polio. Wach machielo mogik en ni polio igeng'o through vaccination. Kichuo ng'ato gi vaccine mar polio, tigeng'o sana nyithindo mondo kik yud tuono. To tuo mar tielo magath ni to en onge vaccine ma iket against it. En otimore atima. Kamano. Mae makela penyo to gin ranyisi mage ma ka waneno to biro nyisi ni nyathina niendi ma nyiso ni tiende gath. Ranyisi. Kamano. Samonyuol nyathi, kaka wacho mokwongo, jacholo kata nyamrerwa nyalo ng'iyo nyathi to yudo ni tiende gath. To samoro bende kata nyamrerwa no nyalo gine to ok yudi, nikech wiye nyalo wil. Onyalo we ni tielo no odolore adola ma kawaida biro riere. To kare en tielo magath. Koro gima timore kuom nyathi man gi tielo magath mokwongo en ni tielo no bedo machiek. Nyalo bedo machiek kipime gi nyawadgi. Mar ariyo, obedo twisted, no owinyore. Biro kowinyore idha kong'iyo iye kata kong'iyo oko. Thothne onyalo yudo kowinyore kong'iyo iye kama, kata owinyore kotimo nade? Owinyore kong'iyo oko. Wach machielo en ni ka nyathi maduong' to koro ka nyathi ni koro wuoth tame. Ebe giluongo ni gait abnormality. To ni ok owuoth ma kawaida. Nikech achiel kata ariyo mag masewacho ka mbele kanyogo. Kamano. Nyathi oseyudore. Kendo mogik ma kadwa ni wiyo wilgo. Samoro iyudo ka nyathi chongege timore nade? Chonge tuomore. Chonge go wadgi. Chong mago wadgi no mano be kanoso be nyalo bedo ranyisi ma tuoni sana moloyo kuom nyathi ma koro bedo mabet duong'. Nikech awacho ni samoro nyathini nyalo kale lwet nyamrerwa ma nyamrerwa ok ofwenyo. Then ochako kale lwet mama okotimre nade? Kofwenyo. Koro ka bang'e ka koro bedo ma koro chako wuoth. Oka gin neno maber. Gin neno onjejore. Onyenyore e lela. Kamano. Awinjo kimulo kanyo chong matuomore. Ni samoro nyalo bedo ranyisi mar tielo magath. Ento ere yo moro ma be nyalo konye godo koso ento iweya kamano. Wabiro bire mano. Wabiro bire thieth bang'e. Okay. Kamano. Puro dhi mbele kaendi kendo jalony gono mbaka kaendi olerwa kotenre koda tielo magath. Walwarane kama nyathi oseyudi gi tielo magath. Kaka koro idwa konye mondo mi odoge wang'e, mondo mi obed gi tielo maber, makasane mar wuotho chopo to nyalo wuotho. Erokamano ahinya. Wan gi yore ariyo minyalo konygo nyathini. Yo mokwongo iluongo ni conservative. Tiende ni en yo mok tim bero. Ok tim bero, itimo atima en manipulation. Yani idole kata irieye modoge wang'e kae timake. Imake geng'o? Meko. Ruecho koso? Kose dole timake. Kaka jomachelo ok ne mako ng'ato kamoturi mako twete gi kete. Itwene osembo? Osembo gimachelo. Koro ma en ma modern. En ma modern. Koro iketo ni cast. Koro gimitimo ka oket ma rach ahinya, ma wacho ni mild to moderate. Mano inyalo wewe nyathino to biro riere kende. Kaka nyathi medo dongo. To ka en marach kabisa, severe form, to koro nyaka koro watimie gimoro. Mild matin cha en onge gimitime. Moderate, watimo gimoro. Matin. Severe,
ema koro chuo nyaka watim operation. Manyiso ni mane diere ni en inyalo mana duoke wang'e. Iduoke wang'e titweye. Koro gima watimoga, watimo ni stretching and casting. Kende niya, tielo cha wadole, ka nodolore kama owinyore, to wa unwinde. Duoke wang'e. Waduoke wang'e, kwaseduoke wang'e to wamake gi plaster, gima chalo plaster. Koro kon minore kama, tikete direction mopogore kowuok oko kama. Kae to watweye gi gimiluongo ni plaster kata fiberglass. Koro kosetweye gi plaster, koro iwe nyathino bedo gi gino for jumbe 6 nyaka 8. Dwe achiel gi nus nyaka dweche 2 kanyo. Watimo iluongo ni gi kizungu ni serial casting. Tiende niya, nyathini biro bang' jumbe 2 ka jumbe 2 kata bang' jumbe 3 ka jumbe 3 to itimone casting, ing'iyo i-adjust. I-adjust nyaka odoge wang'e. Kane en ka, ichore kata itweye. Obedo go jumbe 2 3, ochako duogo, ichako itweye jumbe 2 3, samoro dhi nyaka jumbe 12. Ma obed gadier ni koro tielo nodok e wang'e. Mano iluongo ni serial casting. Kwatieko mano, tiketo ne gimiluongo ni bracing. Brace tiende ni nitie tielo mimiye koro wuotho godo. En wuoche moro machalo tielo. Wuoche machalo tielo marie tielo ni. En gi chume diere ka. Koro bet kama. Koro korwako, tidwa nowuotha kode kaka en no, mondo mi tielo cha timre ang'owa? Oriere. Koro kotieko mano ka koro watimo ang'owa? Ka koro wagole, to koro wakono chaka nena wuotho manomol. Ma nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi nyathi mane tiende gath mochak godo ma severe cha, mera cha inya cha. Odhi kawo thuolo marom nade mondo mi koro tielo ne riere monyalo wuotho. Mano sana ne nyithindo, ing'eni nitie nyithindo mabiro molewo. Mabiro molewo ma koro tijgi tek machon nyaka watem rieyo. Lakini matindo mobiro katindo, to watimo casting cha kwasetimo, to tiende gi riere to gichako timo ang'owa? Chaka wuoth. To marach ahinya to koro itimo negi operation. Iluongo ni tenotomy. Tiende ni wang'ado odonde. Ng'ado odonde, ne watime ga Russia mang'eny kabisa. Koro kong'ado odonde, nikech samoro odonde cha ema oridore. Koro ywa tielo kabiro malo. Koro inyo kaka ing'ado odonde no, to inyo ka tielo cha lwar. Eno dok e wang'e. Koro koselwar, eka koro itweye ne plaster. Chekiriwo odonde mo mondo ibed tin. Odonde no iwawe, odonde no biro chango. Nikech en nyathi matin. Wati nyathi matin gige chango piyo. Koro odonde no biro mana riwore machak chang maber. Kamano. Kae nyathi chaka wuotho maber. Kamano. Ng'eni nyaka wachak wuoyo kaendi, wang'eni kar thieth nyaka weche mag pesa bende donje. Ok ang'eni omenda onyalo muonyo maromo nade? Kaka Russia to nikech mostly gini itimo mana Russia. Morone ka wachake, but Russia mainly ma itime. Koro nikech mantiere equipment, mashinde minyalo tigo dogo. Koro thieth mar gini obedo sponsored gi iluongo ne Club Foot Association of Kenya o Disability Association of Kenya. Gine magi sponsor gini yani migao mar jomong'ol ema gine magi chune thieth ma tielo mowiyore kata Magath. Koro kata janyuol man oko kanyo, kik iluor kelo nyathini osiptal ni paro ni pesa nitie midhi chulo. Pesa onge. Ma en gima osechul gi donors. Nitie joma osegolo pesa ma ithiedho godo ji makamago. Koro ok wacharge ga ji pesa moro amora. Mana kapo ni koro itimo nigo privately, to koro nyaka charge. But kae public hospital to en gima osechule. Tidhi ute mag thieth mag ji giwegi to nyaka to koro mano nyaka koro wang' chuni ni chul. Kamano. Daktari, aneno ka wamedo kole kaka wadhi niendi. Wasewuoye ranyisi mag Tielo Magath. Wasegomba kama mang'eny kutenore koda wach niendi.
Gin pek mage koro matielo Magath nyalo kelo? Ne mama ma janyuol kata baba kata nyathi monyuol ni bende. Mokwongo, ka ok wathiedho gini in time sama owinjore, to nyathini nyalo kata bedo mong'ol chuth. Onyalo ng'ol ni owuotho kotimore ang'owa? Koling'o. Kata onyalo ng'ol nobed puth kalure ka en marach ahinya. Nikech ka tiendi ok oriere to ok inyal wuotho. Koro nyalo ng'ol nobed ang'o? Ok inyal ringo. Ok inyal ringo, bed puth. Wach mar ariyo en ni dongo mar nyathini nyalo bedo gi chandruok nikech lifestyle ne ok obi dongo kaka nyithindo mamoko. Obiro bedo gi miluongo ni stigma. Obiro bedo gi gimiluongo ni stigma. Ma mano ok en gima ber ahinya. Stigma no biro tame mondo mi otim ang'owa? Riwre gi jowetegi. Riwruok gi jowetege. Ibiro yanye, nyathini tiende timore nadi. Mar adek en effect to the family. Ibiro yudo ni samoro jonyuol onyalo kelo pogruok e ot kind dhako ng'ama miyo gi chuore. To ma wacho wach mar kaka juok. Inyalo luong ng'ato ni koro jajuok, koro iriembo kata mana miyo gang'o gi nyathine. Kamano. Mogik, nitie thieth ma complementary mitimo. Iluongo ni physiotherapy kata occupational therapy. Tiende ni nitiere exercises minyalo tim ne nyathini. Orako matindo tindo mondo koro okony nyathini mondo owuoth ma normal kaka jomoko. Mano ka osethiedho tielo moriere. Kamano. Aneno ka sa temo mayowa wang'wa, kata kamano gima osedonje pachwa osedonje pachwa. Wach mogik madang' iwe godo janeno mar Lolwe TV. Wach ma adwa wacho mogik en gimiluongo ni prognosis. Tiende ni ere kaka gini timore. Koselos tie ng'ato to obedo nade bang'e. Ema adwa lero ni prognosis mar gini en gima ber. Tiende ni kolos tiendi tilose chuth ma ok chieng' moro kelo ni chak tiendi ne chak bam kendo. En koselose maber morie tiendi to bas koro nyathi dongo adonga gi tielo moriere no nyaka chieng'. Mana kaka ni gimoro chako time bang'e. Kamano. Nyakwa Ramogi Ajwang', iwinjo ka jalony olero maber ni ma en gima inyalo losi to kendo kolose to onge duogo chien kendo. Omiyo ka in janyuol man dala kanyo endo, in gi nyathi mantiere gi tielo Magath, wiyi kik kuodi, lich kik maki kendo kik ipande, dhi e od thieth mondo mi iyud kony nikech jalony wacho ka maber ni nyaka omenda ma dinde bed ni nyathiedho go nyathini gin giko eko mantiere ma onge pesa ni moro amora mabiro tiye. Gima duong' monego bed ni tim kaka janyuol en ni kaw nyathi kachiel kachiel itere e od thieth mondo mi oyud konyruok. Mane makela e giko mar chenro ni endi ma odhiambo ma kawuono. Luonga ni Ruth Ochungo, ka Nyasaye olosonwa kinde watudre kendo Jumapil manyien. Oriti masani.